kaka ODM saneremo. Cleophas, Gima timore ODM mokwongo daher mar wacho ni en wichkuot maduong' e piny Luo. Kendo kata Raila Amolo Odinga kamoro amora ma nitie ok domor gi gima timore sani ODM. To ajenda ma jotendwa nigo en ni ilaro ng'ama nyalo rwako wuoche mano Raila Amolo Odinga rwako. To kada wuoye linda ground gi linda wananchi, gigi te beyo. To gima timore ni saa mar linda ground podi sani onego benwa concentrate kaka wanyalo linda wananchi, kech wananchi gima linda ground to ok gibi linda ground ka gidenyo. Koro jotendwa mano yudo thuolo mar tiyo gi sirkal onego gibir jopiny to ginyis gi jopiny ni tiyowa gi sirkal okelonwa ma e Luo Nyanza. Jotendwa concentrate development. Kwa tieko development saa biro mar linda ground to jopiny gi ema biro ng'iyo tich ma sirkal osetimo e Luo Nyanza to gibiro linda ground kata kowachni. Mar ariyo adwa duoko osiepna Tabith. Onge ng'ama osewacho ni joluo support President William Ruto. Gima biro miyo jaluo decide ng'ama support en tich matiyore e Luo Nyanza. Kora temo kwayo jotendwa moyudo thuolo mar tiyo gi president otine jopiny giwek ng'iyo igi. Tabith openjo moro ka ma keling' openjo to ling'. Tabith openjo kanyo ni gidhi siro to ging'e nade ng'ama gidhi siro. Pod mane pogruok ma pod nitiere ODM ka. Omiyo wachako gi loso odwa. Ok wanyalo wacho ni wadhi support jatend piny to odwa wenyewe pod ok oriwore. Nyaka wachak gi riwo odwa. Ka odwa oseriwore to wabedo gi duol adi? Gi duol achiel. Ot mariwore ni en mane? Nikech adaka oyweyo kar ka dong' dakika achiel kende kar kae. En ot mariwore ODM koso Uganda Luo. Koso neno ODM ka Uganda Luo. Mane pogruok ma